In kaka achiel kuom jago mobiro e twak to in achiel kuom jochak mano akena wach ni en kambi mano mar ZP Data Analytica. Sani wantiere e lony manyasani mano mar AI kaachiel kod lony mopogore opogore kata technology mopogore opogore ma wantiere godo e pacho kae. In kaka rawera nyaka ne AI bi kendo wan kaka jokenya wasebedo kwatiyo kode e yore mopogore opogore. Bende iparo ni obobedo ka omayo rawere tich koso obobedo kokonyo e bero lwasi mag tije ne rawere Elfas? Erokamano Joyce. Mokwongo ago mos ahinya kuom biro molewo. To kadhi mapiyo, daher wacho ni nyaka ne AI bi, onego bed ni wachako nene kaka digital teammate. Like en gima okel mondo okonywa timo tijewa e yo mayot. Technology ka technology moro amora mosebiro, kata ka simbe ne biro, ok dwawach ni technology rach. En mana gi berne to bende en mana gi rachne. In as much as ni kaka AI nobiro, nitie tije ma expect dhi dok chien, especially tije madwaro kaka routine, tije madwaro paro mang'eny miluongo ni maybe cognitive data retrieval. But in as much as ni obiro kama niwachoga ni a good technology is as good as people behind it. Joma nie tok AI ni kwanyalo tiyo gi AI ni mondo in as much as ni osimo tije moko madwaro routine ka, wanyalo tiyo kode mondo wa create go tije moko manyalo konyo vijende. For example, wanyalo wacho sani kaka AI biro biro gi opportunities kendo bende nikech sani koro wadwaro nawinjo ka nyaminwa wacho ka ni kaka privacy mag data yeah, wadwaro kaka AI auditors manyalo ng'iyo ni AI ni itiyo kode e yo mane maber. Wanyalo dwaro workflow designers manyamiyo kata for example ni ka wan e sector mar kaka wan kaka jo nam lolwe sector mar rech ere kaka wanyalo tiyo gi AI mondo wa create go opportunities manyalo konyo vijende aparo kata last year there's a good example last year ne nitie rowerni moko manoyudo award moro UN iluongo ni smart catch app ni otiyo gi AI but nitiyo go kaka ginyalo yudo yuto mag rech e nam kaka ginyalo predict ni ma kaka sani dho nembwa samoro iyudo nolor nitie time miloro gi nitie sama iyawo gi kwanyalo tiyo gi AI mar nyiso ni area ni nitie kama onyuole rech to waketo data no nyalo konyo jonam e yo maber sana mar ng'eyo ni